Jatend Piny William Ruto ogwelo Amin Mohammed Ibrahim kaka jatend Okwach Kich manyien. Mohammed Amin ma otelo ne weche maiye mag duol matayo tije obila dhi kawo kar George Kinoti mane ogwe tao thuolo machuok bang' William Ruto kawo telo kaka jatend piny Kenya mar abich. Ruto ogwelo Amin bang' duol matayo tije obila dayo dho ji 10 mane olap dhogi ndong' ni limo makamano e juma mokalo kendo chwalo nyinge 3 ne jatend piny. Motelo ne mano, Amin Mohammed ne ogwel kaka jatend DCI mako jolo tarik 30 dwe mar 9 higani kaluwore gi gwe tao mar Kinoti. Amin ne oriwore kod bad migawo mar obila e higa mar 1989 kaka japuonj mar obila mag kadet kendo kaluwore gi tich maber ne omede lemo ka jatend Okwach Kich e gwenge mag hoho mar Okak, Masawa kod Imbo mar Kenya. E higa mar 2004, Amin Mohammed ne oriwore kod log tich maduong' mar Okwach Kich e lemo mar jatend timo nonro. Amin bende ogwel kaka jalup inspekta matayo weche maiye ma DCI e higa mar 2019. Moko kuom ji ma bende ne omuonyo law ne lemono ne gin Munga Nyale, Nicholas Kamwende, Eliud Lagat, Laktar Simon Wanderi, Esther Seronei, Bernard Walumolu, David Birek, Paul Ndambuki kod Michael Wiso.